duond bura achiel. Kawadhi nyime en ni apisas ariyo mag obila matiyo e sendo obila ma Eastleigh North, Starehe sub-county nondhi kod apisas mag duol makedo gi mibadhi EACC kuom mayo johala moro omenda kod mwandu mage. Apisas ariyogo, Rafael Nzioka, Nancy Kerubo, ne omaki tok ng'ur kowuok kuom jodak mauso simbe ong'we yamo e chuny boma ma Nairobi. Kapisas go wachore ne omaye stok mare ma shillings 300,000 maonge ketho, kendo dwaro asoya ma shillings 100,000 eka giduoko mwandu. Apisas mag EACC ne otimo pedha kendo dhi apisas go ka gikawo asoya. Ne odadho gi apisi mar EACC kendo geng'negi e paro obila ma Milimani. Ka jaloso EACC Eric Ngumbi wacho ni commission omedo yudo lipode ma chal kama mar mecho gi ang'enge michwalo kod apisas mag obila ma ok tim nonro moro amora. Wacho ni apisas go onge tudruok moro amora kod EACC ka gin jogo mamayo jodak maonge kod ketho moro amora kata nonro moro amora mar mibadhi mano bende gibiro rakorego. Ne koro magwadhi wach motenore kod tong' mar